Nya koromogi tich ang'wen mogik e dwe mar abich higa ma 2025 nitiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien matimore pacho ka pinje maoko to kod mag libamba magi weche ma wamiyo pek. Mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma, tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto chopo kaluone ikrok ne nyasi mar madaraka kawuono chopo ya udi ma Kasembo Kisumu kod chenro mag dongruok Homa Bay. I will allow the vetting and approval process in the Parliament to proceed, but the court has a duty to determine the constitutionality of the issues raised in this petition on the selection and nomination process. Do chungo chenro mar chapo nyinge commissioners manyien mag IEBC kata kamano od bura yenego gi kogno. Ntie kambi mori Universal en Kiambu Kikuyu ka makoro migao mar ngima iluongo ni World Health Organization otimone gima iluongo ni pre-qualification momigi technology makoro ginyalo loso yien. Riwruoge makelo ratich ji manigi kute mag ayaki dwaro ni piny owacho ochak loso yedhe pacho ka kendo kik gen mana kony kowuok kuom jochiw sir. Nya koromogi hinena ka intiere kanyi thuolo mar mondo migo kod mbaka namba na 360 achiel katiel YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. Wago kod mbaka kendi nyisa pachi ahinya to kutere kod chenro duto madhi nyime e gwenge mag Nyanza kendo motenore kod Madaraka Day mabro bedo chieng' Jumapil. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni jatend piny Kenya William Ruto chaka yanga limbe mare ma dongruok e kaunti Homa Bay motelo nyasi ma Madaraka Day ma ibago e kaunti no Jumapil e alap tuke mar Raila Odinga. Kaka jafama mar Homa Bay Ali Abich lero, Ruto bende onyiero kweth makwedo piny owacho mane okoni onge agenda malong'o ne jopiny. Piny Kenya William Ruto ne ochaka yanga limbe mar matiche kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani ma idhi bagi e lap tuke mar Raila Odinga kochopo chieng' Jumapil. Ruto ne okwongo molo e senta ma Magena ka chud bura Mandhewa kama ne oyange gedo mar Gor Mahia Ring Road ma bende biro tudo gwenge mopogore manitie kar chud bura Mandhewa kama ne okoni piny owacho mare koro chopo singo te mag dongruok manomiyo jopiny e kaunti ni. Mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma, tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Hii barabara yenu kwa miaka nyingi mumeitafuta, na mimi nataka niwatangazie sasa nimekuja na pesa ya kutengeneza hii. Niliwaahidi ya kwamba tutalete sherehe ya kitaifa ile ya Madaraka itoke Nairobi ikuje Homa Bay. Hata tuko na mgeni rais wa kutoka kule Europe, hata yeye amesema anataka kuja Homa Bay. Jatend piny okoni mopogore kod gedo mag apeyni kaachiel kod chenro mag dongruok mamoko bende sirikande oseketo tenge omenda maromo bilion 2.2 mar kes stima ne jopiny e ute mopogore kaunti ni kane okoni dongruok mamoko mane ochako motenore kod nyasi mar Madaraka Day ma higani bende osetieki e kaunti ni. Na wananchi wengi hapa hawajapata mastima kwao. Ni kweli serikali ya Kenya tumetoa shilingi bilioni 2.1 2.1 bilioni ya kuunganisha wananchi manyumba 16,000 mpya kwa mambo ya stima hapa Homa Bay. Tulikuwa tunasema tukiingia katika serikali hii barabara kutoka Marindi, Magina, Pala, Riat, Amoyo, Aora Chuoto, Miranga, Kalamindi, hiyo barabara ya Ring Road itakuwa inatengenezwa. Tunakushukuru sana sana sana. To weche mag siasa jatend piny ne onyiero kweth makwedo piny owacho mane okoni onge agenda malong'o made owachi kendo gisebedo ka ginyoyo siasa mag dhoudi kane okoni yiero mar 2027 obiro lawo kodgi dhogi gokinyi. Mnajua mimi na baba tumekubaliana
ya kwamba tupange maendeleo ya Kenya na umoja ya Kenya. Ile kundi ingine ni watu wa kisirani, watu wa hasira, watu wa chuki mingi, watu wa ukabila. Hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni ukabila. Mara Kasongo, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Mimi nauliza nyinyi, mkituona hivi, mtu ya ukabila na chuki na hasira anaweza kutushinda kweli? Wale tutawamalizia asubuhi na mapema. Kajotelo mamoko mani otene to ne osingo biro medo sirelo wedo kalore kod chenro mag dongruok modhigo nyime e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod gwenge mamoko. Your Excellency, I will work with you, I will support you. I am happy the way you have allowed resources to come to Homa Bay County alongside other regions. Maneno ya maendeleo in Homa Bay was like ndoto. Lakini saa hii, we are talking about this tarmac road with budgetary allocation of 700 million to start it. Since independence, we have never seen a president on tour with development the way you have done it here. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jadbura machon ma Nyatike Edick Omondi Anyanga sema hukum jotelo moyere kaunti wa Migori mawacho ni romo manajaten omiyo romo majaten Kenya William Ruto winjiro tim kodgi obare. Anyanga wacho ni pogruok e kind jotelo mag siasa ya momiyo romo no chor nyime. Jatelo no wacho ni jotelo moyere kaunti wa Migori nyaka tie twech achiel mondo gikel dongruok ne oganda. Biro mar president mobedo cancelled otimore marach kabisa nikech en adier ni kumara ma president odhiye gi team nete mar sirkal lokruok mar area no nyaka bedie kendo ng'e maler kaka jo Migori ni nyaka nyo president chak biro Migori kaka koro gitiyo closely gi governor mar Ochila Yako to gi members of parliament. Within this short time mano biro pogruok osebedo Migori County te sub counties kate constituencies mantie Migori County. Omiyo ok ber ahinya ka differences kata pogruok bedo e kind leaders ma Migori ka. Omiyo an kaka achiel kuom wuod Migori kendo achiel kuom jotelo ma wuok Migori ka kendo achiel kuom jotelo mag sirkal ma wuok Migori ka, akwayo members of parliament te mondo ti closely gi governor. To kendo governor mondo bed open oti closely gi members of parliament. Oge gimoro ni ka gimoro dhi timore pogruok bede, gimoro dhi timore pogruok gimany yath manyalo thiedho tabu mar pogruok no. Odonje weche mag duol mochung'ne yiere pacho ka IEBC doma malo ochiwo thuolo ne od bura mondo mi odadho jogo manowal ka commissioners mag IEBC ka kata kamano ok gibi chamo muma kendo nyinggi ok gibi keti gazet ma piny owacho nyaka chieng' winji mang'ad bura e weche moko manochwali e doho mamulo welo margi. Bura no ibiro winji gi aput maigero ni losi gi ogai mar doho Martha Koome mar winjo ywak makamago. Lidio Keyo nigi ler. En ng'eto makoro keto od bura thuolo mar Kwaramogi en mano ma otenore kod gigo mong'ukni kata ma iloso gi lwet dhano. Kata kamano report motenore kod doho mamalo chiwo thuolo ne od bura mondo mi odadho jogo manowal ka commissioners mano man IEBC iwacho ni ok gibi chamo muma kendo nyingi ok bi keti e gazet mar piny owacho. Mano report mibiro yudo mana tok thuolo machuok kende. Ka wadhi nyime, MCA ma Kanyaini Grace Nduta magi kod apisas mag okwach kich ma dayo kotenore kod ndicho ma jaod bura ma Juja George Koimburi. Malingling oyango ni Nduta romo kod jaod bura no e kinde mane ote fwadhore mbui ni Koimburi ondhi kendo lalgo. Gino matendo bila kod apisas mag okwach kich no wito oko giwacho ni nondhiore en owuon. MCA moko ma county ma Kiambu kaachiel kod anyuola mar Nduta wuok oko motegno ka gikwedo meko mar Nduta. Werani pok ging'eyo chal mare kata kanyo manyotere mondo mi ne odadhoge. That story that the government is giving about the abduction of Mheshimiwa George Koimburi,
for God's sake, they can go give that story to the birds of the air. When Gen Zs were abducted and killed, the same government came out with stories. They said that Gen Zs are abducting themselves. Wakasema vijana wamejipoteza wenyewe. Baadaye vijana wanapatikana wametupwa na wameuliwa. Grace City anafaa kuachiliwa na tuambiwe ni makosa gani alifanya, hata sisi tusifanye kesho ama kesho kutwa. Kenya tunakuwa na freedom of speech, freedom of expression. Ile kitu tunaweza omba serikali wenye wameabduct ama wenye wameshika wakoriki Grace City MC wa Kanyenyeini asiumizwe. Ni mama akona haki yake ya kwenda penye anataka na akona haki ya kwenda ile mlengo anataka. Kwa hivyo kama familia tunaomba, kama ni askari wamemshika, wamtuambie wamemshikia nini, amefanya makosa gani, na kama sio wao watutafutie msichana wetu. Kwa hivyo kama ni siasa haijafika, siasa itakuja. Kwa hivyo msipige mtu, msiue mtu kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo tunasema mumutoe ama muambie familia ako wapi. Wadoke gwenge mag Luo Nyanza, jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ne otelo ya wayanga kar dak moger rang'iny manyasani ma Kasembo, kaachiel gi sidho gedo mag tielo mar ariyo gi mar adek mag gero ute manyasani. Gedo ma Kasembo ma osir kod agulu mar Lapfand nachiel kuom chenro madhi nyime mar weyo kuonde dak mongore pachoka kendo bero lwasi ma kuonde dak go. Millicent Adhiambo nigi ler. Kardak mama Kasembo mogere bochendo mar Lapfand en achiel kuom kuonde dak madongo manyasani e kaunti ma Kisumu. Orofa mar 11 no manigi ute 2,300 biro kod arita kwe makare, kuonde tiegruok, kuonde uso, mbui makare e kind mamoko. Telo mokwongo mare nigi ute 910 kata malo 62 magi osetieki kendo oseusi. Kamae ineno ka en ondamo madhiting'o malo dongruok mag bombe kod ohala. Leo mimi nimefika hapa kupatiana funguo kwa ile manyumba hapa iko tayari, ile vile ziko tayari, lakini kwa sababu wananchi wanaohitaji nyumba ni wengi, pia tumekuja kufanya ground breaking ya nyumba ingine 880 katika uwanja huu, ili sehemu hii yote ijengwe manyumba, wananchi wasikae kwa slum. Tuna address mambo matano. Kwanza, malazi, pale watu wanaweza kuishi pale pazuri na pasafi. Nataka vijana wapate ajira, wapate kazi. Nataka watoto ambao wanaishi hapa wapate elimu sawa sawa. Gedo makama manosi dhiga mar 2022 oken mana karda kende to kata mana thuolo mag tije bende obiro godo. Munaona pale sasa tunajenga nyumba tena 2,400 tayari imefika ghorofa ya 7. Tunasukuma kwa sababu tunataka vijana wapate kazi. Ruto bende ne oyango ni omenda mar bilion 3.5 oseketi e chenro makama e lowo ma ogai mar ODM Raila Odinga ogolo eka 5 e alap ma Kirembe, ka igeno ni obiro kelo nyaka yore tudruok mag gach reru kaachiel gi chirni mag ohala. Na Mheshimiwa Raila Odinga ametupatia shamba yake ekari 5 tujenge nyumba ya affordable housing, watu wa Kisumu City wafaidike. Reru igero manyien maana Ivasha nyaka Kisumu. Umorgo jodhuro, umorgo ati nigero port manyien, port ibiro gero manyien ka mamende biro Uganda, biro Tanzania, kabiro Kisumu ka. Eseche matelo mar ariyo mar gedoni osechakore ka odhi ting'o ute 550, katelo mar adek dhi ting'o ute 880. Jatend piny owacho William Ruto omedo tielo ni maino en mar tieko kuonde dak mongore pachoka. Na tunataka tujenge manyumba, tuondoe slums, watu waishi mahali kuna heshima, watu waishi mahali kuna dignity. Kata kamano, oganda duto poko yie gi wach ute manengo gi oyweyo. Kamoko kuom jopiny ywago nengo mag utegi magi wacho ni malo mokalo nyalo margi. Keni anmo ka this school akia maana ya affordable, which affordable means ni nyaka the low lives ka nyaka the low lives can afford.
Mana I expect to be between kangen sana to 10 lakini ka they are talking of 30,000 and above. Ere kama jachandruok jamjengo digo 30 machul go rent. Ka ber to mondo mi owen waute kata siling 5,000 mondo wanyalo afford kaka wan joma mine. Nikech nitiere nyaka single mothers ma samoro nyalo gombo biro dak maka simboka to onge kaka ginyalo dak nikech pesa no ng'eny. Motelo ne mano e alap ma Kirembe, Ruto ne oyeyo kidi mar chako gedo mar kar dak ma Elvi Marina ka jatend piny ne osingo ni piny owacho mare biro neno ni ochopo kare lek mag neno ni jo Kenya duto odak e ute mabeyo manyasani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Aya, wadoke lipot motenore kod IEBC doma malo ochiwo thuolo ne od bura mondo dadho jogo manowal ka commissioners mag IEBC kata kamano ok gibi chamo muma kendo nyingi ok bi ketie gazet ma piny owacho nyaka chieng' winji mang'adi bura e weche moko manochwali e doho mamulo welo margi. Bura ni biro winji gi aput ma igeno losi gi ogai mar doho Martha Koome mar winjo ywak mane gichwalo. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. En ng'eto makoro keto od bura thuolo mar chako chenro mar dayo dho jogo manyocha jatend piny Kenya William Ruto owalo kaka commissioners kod jakom duol matao yiere pacho ka IEBC. I will allow the vetting and approval process in Parliament to proceed, but the court has a duty to determine the constitutionality of the issues raised in this petition on the selection and nomination process. The nomination process cannot be reversed on the basis of flawed nomination process because upon appointment, commissioners can only be removed on specific individual related grounds as opposed to the issues relating to their selection. Eng'eto mare kawuono, jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi wacho ni od bura mamalo nyalo dhi mbele gi chenro mar dayo dho apisas go kata kamano ok bi yie mondo mi ket nyinge gi gazet mar piny owacho kendo ok gibi chamo manyaka winj weche moko mantiere bura no. The petitioners have raised a number of constitutional questions concerning the selection process of the nominees. This includes 1. Whether the actions of the selection panel violated the laying down constitutional dictates under Article 10. The issues raised are substantial questions of law on matters that touches the sovereignty of the people. As we move to find that this petition satisfies the requirements of Article 165(4) of the Constitution. Mugambi wacho ni osechwalo boke moting'o ng'ur manochwal doho ne ogai mar doho Martha Koome mowinjore ochuoga put mabiro winjo ng'ur makamago ma owacho ni otegno kendo mulo ngima jo Kenya madoho ok nyalo wito kucha mayot. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empanelment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Costs shall be in the course. Speaker mar od bura Moses Wetangula bende ogolo duonde kanyiso jo od bura mondo mi odhi mbele gi chenro mar dayo dho jogo manowal ne lew mag IEBC kowacho ni ponono ni ng'ata nigi ng'ur to onyalo chwalo ng'ur makamago e doho. So I direct the committee on JLAC to proceed without haste and vet the nominees for chairman and members of IEBC and bring the report to this House. Any aggrieved party, whether it's in the judiciary, in the executive, or general public, can then go to court and challenge something that we as Parliament will be thanked as official. This House will not stop doing their work. In fact, if the ruling don't come out today, we are planning to sit tomorrow so that we can vet and finish our business. Then you can go to court and do whatever you want to do. Apisas abiriyo manowal go tingo commissioners auchiel mag duol mar IEBC kanyakla kod Rastas edung ethekon ma owal kaka jakom duol no kagiduto koro gibiro chope od bura e chenro mar dayo dhoggi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Koro mogi toki do lipot motenore kod IEBC obedo kokao yo moko kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikuni e chenro mar Gichwelo. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable.
affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. The home of discounts. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo. Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Jumani echenro maro wala gi mwandu. Pesa michako go wala nyaka ibed gi mari matin. Sami sechako wala ibro yudo banks kata jok mamiyo ji hola. Koro mi hola mondo mi ondi dhi maber. Miya dik machako go wala. Nochake clinic chiro malo kata Ruai. From there chako manyo investors mobiro to biro keto pesa to kwa chako ya okoro Rwaka. Reason maduong' momiyo jikeno ga nikech gidwaro ni pesa ni obi okonye ndalo mabiro. Tich Ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Jiteo mora ahinya nikech giparo ni anatimo arus gi ng'at maber ka. Tadera man ka en ni anatimo arus mana gi jachien maduong'. Tona paka hey mano mor miwuoro e chunya. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Kadiher mondi bet kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondi dial *860*418#. Ramogi TV, e od jothumbe duto te. Erokamano nyakwara Ramogi komedo kete Ramogi TV atonjiner mapacho ka Dorcas Oduor omako chung' ni en gi amuri mar piny owacho mitiyoge podho winjruoge ma piny owacho bedogo kod podho weche mamoko. Oseo ji makoni amuri no ne otere par jot ma jatend piny ka osingo medo tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. George Batimio waler mathoth. Dweche manok bang' weche muoch ni amuri mapodho chenro mag winjruoge mag sirikal ne ogole lwet Attorney General kendo mi jatend jotich piny owacho e par jot mar jatend piny. Attorney General mathur ka Dorcas Oduor koro yango ni ema en kod amuri no. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. Oduoro koni ji makoni Attorney General ne oma amuri no gin ji ma orwako siasa e chenro mag tayo piny owacho ka osingo medo tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto kaluwore kod dwaro mar chik. The government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the President. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the President as one, and we share responsibility. Kata obedo ni Attorney General to mako chung' ni amuri mar piny owacho nitie lwete. Jalup jatend duond bura mar DCP Cleophas Malala onyiso jatend piny William Ruto mondo yang ne jo Kenya ni to en ng'a manotero amuri no e par jot mare to nang'o. We shall only accept your apology and repentance wakati utasema ni nani aliiba ile seal ya Attorney General akapeleka State House.
E kinde ma weche medo muoch kotenre kod amuri mar piny owacho, geno en ni onge jal manolidho ma otiyo kod amurino e keto winjruoge manyalo duodo piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Wadhi e kaunti ma Siaya. Jodak e gweng' ma Jera Central mayudore Ugenya sub-county e kaunti ma Siaya poni gi buok ewi masira mar nek motimore bang' jago moro ma jahigni 45 chodo oko wida mare ma jahigni 85 ka otude gi timbe mag juok. Achijno manyinge Jojo Pondo yangore ni ne otiyo gi le e nego dagino manyinge Jennifer Aduol kaeto loro ne ringre e ot. Ruoth Manoth Ugenya Jono Kelo Mboto wacho ni rawerano ne uchiwore en owuon e lwet obila bang' timo tim makamano. Ler mosechiwne obila ni otudo dagino gibedo gi thuol ma otimo godo timbe juok. Jana moro nyonego dane gi ka muna gweng' miluongo ni Jera Central, Jera sub location. Miluongo ni Jennifer Aduol oko ma jahigni 85 mohingo kadhi mbele modak kende e dala bang'e dak kod nyakware ni kende gi dala kanyo. Nyakware ni en janyasore gochana ada ni nyoro onego gi mosa 12 modhiambo. Mata en report makore ni mochiwo kodhi chiwore ka polis baro ber. Miso polisi no odhi dala odhi okaw dani nyo nego nyoro sa 12 ni ot kacha. Koro kose dhi to joka kose go report no ko lock in then igocho osieso gocho na wadhi kwate madiete na ni kifungu no wayao wana ka mama na diro nego na ngado mutegle ayo kanyo kamano. Bang'e adhi banene ka polisi kanyo ta penje to wachana gimomiyo nego dane no otiro odgi en jajuok. Makata nyoro sijini thuolo moro donjo nyoro thuolo moro donjo manyien. Migawo mar omenda oriedo sekta mar thieth mar penj mar mbolea kod duol mar IEBC e kind mamoko maonge kod omenda ma oketnegi makare. Bajet mar omenda ma 2025-2026 kolose nyim komiti mar bajet. Jagoro mong'ere migawo mar omenda Chris Kiptoo koro kone komiti no mondo many maromo bilion 218 mabiro tayo sekta go. Olta Nyambaga nigi mathoth. E nyim komiti od bura mar bajet jagoro mong'ere migawo mar omenda Chris Kiptoo okone komiti no mondo gwony wigi e kendo lweso omenda migepe mamoko mondo giyudo pesa minyal ketne sektas morem yudo pesa e bajet mar omenda mar 2025-2026 omenda maromo bilion 218. Fiscal consolidation will be bolstered by ongoing efforts to mobilize domestic revenue and rationalize expenditures while safeguarding essential government programs and social spending. Sektas morem tengene gi omenda onywando mano mar penj to kod rito penj go olama siro somo ne jopuonjre mbalariany midendo ni HELB thieth ne obila kod mago jela. Sekta mar pur onge omenda bendo tengine mbolea manengo gi ogonyore to kata kembe mag sukari maireso bende oa gi lwetgi nono e bajet. E duol mar IBC bende onge omenda mopugno motengnegi ne yiero maduong'. PS Kiptoo knows my place. Migawo mar omenda okone komiti mochwe kom kod jaod bura ma Lagos Songa Samuel Atandi ni sirikal geto choko trilion 3.4 e omenda mar 2025-2026 kata kamano omenda mar 2024-2025 negi geto choko trilion 2.5 e kata kamano negi choko mana trilion 2.2. So I now start with the revenue performance at the end of April 2025. The total revenue collection for the period ending April 2025 was 2.2551 billion against a target of 2.5081 trillion, recording a shortfall of 253 billion. Giko ni ting koro dong ne duol ma choko suru pacho ka KRA mondo kastol mar choko suru ni mar mano yo kende mar choko suru mabiro chopa gete mar osuru e kendo yudo pesa mabiro siro budget. Any tax that is going to be increased on any good or service, because you've been smelling whispers around that the Gen Zs are coming back, should there be any tax increment? So let us not increase, let us not suffocate Kenyans. So in your assessment as the National Treasury, are the taxes of 2023 and last year worth it? And especially given the debate they generated
but clearly through the figures you have presented, there is actually no revenue from those taxes. PS, auditing of public resources is the responsibility of Parliament. And the agency that is discharging that mandate on our behalf, prompt and proper audits of the resources that we discharge, that we give to Kenyans. So, PS, we beseech you to comply with that. Under BPS, we had 2.85 ordinary revenues, and we have reduced to 2.756. This is a realization that what we had was too high. So, and we said, given inflation has come down, the tax regime will definitely not give the yields of the revenues that you wanted, because inflation, low inflation means also low revenue. Lipod ni biro pedhi od bura tich ariyo mar joma manyien mondo goye mbaka kod jo od bura. The auditor has never raised it. This committee has never raised it. The issues raised are the ones you pointed out, Chair, about effectiveness, efficacy, and prudence. It's never been about security. No one has ever raised security as an issue. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi weche mag kuyo, wede, osiepe kod johera mag jandiko Mang'ula Ngugi wa Thiong'o dhi nyime kod oro ote magi mag kuyo kod lit ne anyuola mar jandiko no mowito ngimane ka jagni 87 e piny Amerika. Profesa Ngugi wa Thiong'o ne jandiko mandiko buge mane hinyo kwedo timbe maok ni kare kit oganda moting'o telo marach, ratiro mar oganda kaachiel kod kido kod timbe mag jo Afrika. Cynthia Onyango miyo ler. Ndalo achiel bang' tho mare e piny Amerika. I ask you to be upstanding. We observe a minute silence in honor of this great son of Kenya. Jood bura ma Kenya obedo kod thuolo mar dakika achiel mar chopo kuyo margi ewi tho mar jandiko no Mang'ula Profesa Ngugi wa Thiong'o, jandiko manoloko pach oganda kendo nokelo mor e chuny oganda kokalo e tije mar kalam kod kalatas. Profesa Ngugi wa Thiong'o ne onyuol tarik 5 dwe mar achiel higa mar 1938 e gweng' ma Kimirithu, Limuru e kaunti ma Kiambu. E higni 87 ma Profesa Ngugi wa Thiong'o ne odago e piny ka, ne obedo jandiko kendo jalony e weche somo, ma wiye ne otimo jere kendo ne ni kod chir mar kwedo gigo ma ok ni kare. Kimani Njogu manoyudo thuolo mar somo kod Ngugi wa Thiong'o lero kaka bug Ngugi motisi ni I Will Marry When I Want ne okelo ywaruok e kinde kod jatend piny machon Jomo Kenyatta, kendo ne okelo twech mare e od ang'ech makamiti. Tamthilia ambayo ilimtia matatani kabisa na rais wa Kenya wakati huo Jomo Kenyatta ilikuwa ni tamthilia ya Nitaolewa Nikipenda. Mchezo huu ni ulikuwa unajaribu kwa namna ya kipekee kuonyesha usaliti wa viongozi katika taifa la Kenya. Namna ambao viongozi wamekiuka yale maadili, wamekiuka yale matumaini ya jamii, kwamba wameingiza ufisadi, wameingiza matumizi ya nguvu dhidi ya wananchi, na kwa hivyo akawa anaonyesha ule mvutano baina ya matarajio ya viongozi na matarajio ya wananchi wenyewe. Na mchezo huu ndio hatimaye ukamtia matatani, na akashikwa na akapelekwa kamiti na akafungwa. Njogu lero ni higa mar 1982 sirikal ne odhi nyime kod keto ne Ngugi wa Thiong'o badho mar meko mare kaluwore kod weche manondiko e bugene mane siko kaseyo sirikal makindeno. Mnamo mwaka 1982 akiwa safarini Uingereza akijaribu kurudi nyumbani, akaambiwa kwamba anasubiriwa kushikwa. Kwa hivyo hakurudi, akaenda uhamishoni, na akiwa huko nje aliendelea kuandika. Mchango wa Ngugi umekuwa mkubwa, si tu katika kutetea lugha za Kiafrika, lakini pia kutetea fasihi ya Kiafrika na kutetea haki za wanyonge popote walipo. Ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto oywago Ngugi wa Thiong'o kaka jandiko ma otenene okelo lokroge manimba pachoka, kendo ng'atno ma weche ne biro dong' e chuny oganda. Ka jopiny manoyudo thuolo mar somo moko kuom andika mage bende opoyo tije. This is a man who has fought against social injustice without minding ni lugha gani, and yeye alikuwa na emphasize as long as wewe uko na content na unaweza na ina communicate, hufai kumind.
Moko kuom buge manondiko ting'o buk mar Decolonizing the Mind, I Will Marry When I Want, The River Between, ikin buge mamoko. E andika mage, Profesa Ngugi wa Thiong'o ne onyiso hera mare ne dho mama kendo ne osiko ka ojiwo jomatindo mondo chung' motegno gi kido kod timbe mag Jo-Afrika kaka okang' mar bedo kod nonro mochwiny e kido kod kit oganda Jo-Afrika. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula osingo keto thuolo mar dakika 30 chieng' tich ariyo juma manyien e chenro mar od bura mamalo mondo okony jood bura yudo thuolo mar chiwo ote maggi mag kuyo kod lit ne anyuola kod johera mag Ngugi wa Thiong'o e kinde ma chenro mar ik mare to koro dhi nyime. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia kuom sigana mar Ngugi wa Thiong'o. Ote mag lit kod kuyo ne familia mar nyakwaro Mgajwang' kik dhi mabor ka duogo wantiere kod weche mag tuke. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 638 833. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Timba dhula magoro ma entiere kod liet maloyo tuge kindgi kod AFC Leopards, tugo ma otisi ni Mashemeji Derby, kendo tugo meneno kaka manyalo biro yango jaloch mar lig maduong' mar adhula e pacho ka higani. Gor Mahia biro rwako AFC Leopards e boma ma Homa Bay, pap mar Odinga Stadium, kamano e tielo mokwongo ma tugono ibiro bago oko mar boma ma Nairobi. Gor Mahia nyaka lo tugono mondo gidong' kaka tim ma pod laro kombe ma higani. Duoko moro amora mopogore kod loch biro miyo Police kombe margi mokwongo mar lig ma pacho ka. Piny Kenya no dhi nyime gi kama ne giwe piem margi ka gilo midila 11 dweche ma kawuono kama oting'o gold 3 kod silver 8 makelo kwan midila ma Kenya oseloyo nyaka 35 e thuolo mar ndalo adek. Kwethno wacho ni duoko no en kaluwore kod ikruok ma